Geno mara nirio makare nyakorom gajuang machigni ahinya chero ni mara tile Ramogi TV entarika ng'wena dwe mar abich ganario prario kod abich odiochieng' bende jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare ayanga e kaunti ma Migori nyama tieko ndalo adek kaka wuone gi chao kod lama no bage skund primar makadika en wacho moyi kotenre kod wechego manowo kotenre kod wechego mag broad-based government wechego mag bende timo nonro kotenre kod nek mara jaod bura makasipul Ong'ondo Were mano kawo ngimane gi jogo ma ok onge kaka kamano nonro pod dhi mbele wa miler ma kamano nyakorom gajuang kae to king'eyo kamano ka en Jumapil kamae George Bati ang ne bed kod wende e chenro mar ratil mano twak ma bende ang no bedie kayacha en twak ma bende nyakorom gajuang ang no bed kanyo gi wende kamoting'o Fredo Kang'o mano janon siasa Daniel Juma mano janon siasa bende kae to dak Dr. Dan Mark Matunga bende en janon siasa gidhiketo piny Kenya e ratila nyako tenre kod sirikal no mar broad-based government. Duto biro e chendono maratil kidieny marariyo. Kata kamano kaging'eyo pile. Roko pachiela imaro tema chuok na ria deka uchia. Nonono kabine wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui ma X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mari YouTube. Magithundu weche. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay. Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. Obila oyangoni osema kwa chija ng'wen maitudo gi nek mar jaod bura makasipul Ong'ondo Were ka jatend piny Kenya William Ruto osingo ni ratiro nyaka yudre. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from our without? Kama ya kaka nonyo wala kaka nana. Kaka log pacha tek. Oko kuom jotelo mag ODM wuok motegno mar kod jowetegi mabwogo sirikal ma Manywanda ma otesi ni broad-based. Ji makwan gi ohewo 70 ochwalo osiptende ma Kisii bang' tulo muoche kind johera mag Shabana FC kod Gor Mahia e paw tuke mag Gusii Stadium. Machiegni nyakorom gajuang chendo endatil wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeyo. Achija ng'wen mitudo gi nek mar jaod bura makasipul Ong'ondo Were omaki kod obila. Achijego wachore ni gin moko kuom kweth jonjore ma otesore gi nying mar Mjahidin mosebedo karocho kwe gwenge ma Eastlands e kaunti ma Nairobi. Kaka jafo marwa Nyakidilero jatenda piny Kenya William Ruto to singo maneno ni achijego okawnegi okang' mar chik. Tarik 30 dwe mar ang'wen kar saa 1 otieno. Jaod bura makasipul Ong'ondo Were nochiel gi magina e apaya mangong road buore Nairobi kendo nowito ngimane seche matin tok mano e kar thieth ma Nairobi Hospital. Ndalo ang'wen tok tho mare obila osemako achije moko 4 mitudo gi nek mare. Matok nonro ma obila kaachiel kod apisas mag okwach kich osebedo katimo. Ei ote margi ne ute fwambo obila ochiwo ler ni achijego gin moko kuom kweth jomaundu mosebedo karocho kwe kendo kwalo kuom jodak e gwenge ma Eastlands Nairobi. Malingling kata kamano oyango ni achijego nyocha ochungo nyamburko margi e kar chungo nyamburko ma omenyore gi Sheria House kod od bura mamalo ka girito jaod bura Were kendo chalo ka gima ne ging'eyo namba mar nyamburko manotiyogo chieng'no. Ka ema wachore ni achijego nochunge nyamburko margi ka girango kendo girito mar neno ni jaod bura mosenindo Ong'ondo Were ne biro wuok e od bura kar sadi. Tok jaod bura no wuok e od bura. Achije ariyo mane nie e nyamburko no noluwo Ong'ondo Were machiegni nyaka kanyo ma dreba neno chung mar golo pesa e duka moro. E kindego achijego nochung machiegni gi kar chiemo moro. Bang'e to ne giluwe gi apiko nyaka e apaya mangong road kama ne gichwe gi kawengi mane. Tok chiele gi magina, achijego noringo gi apiko margi nyaka e chuny boma ma Nairobi, kama chiel kuomgi nodonje nyamburko mane gitiyogo, mane gichungo e kachungo nyamburko momenyore gi tesend reru ma Railways boma ma Nairobi, kama chielo to noringo gi apiko. E twak mare e kaunti ma Migori kawuono, jatend piny William Ruto ochiwo duonde motegno ka osingo ni nyaka kao okang' ne jogo manyocho nego jatelo. Nimeambia watu wote ya kwamba
serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ongondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipu na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Gisani wede kodo siepi medo dhi nyime gi chano chenro mar iko ma jaod burano chieng' tich abich e kachung'od bura ma Kasipul, kaunti ma Homa Bay. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Mokuom jotelo mag duond bura mar ODM omedo seo Governor Masia James Orengo. Ko jotelo mamoko ma keto sirikal tesre, jotelo go lose kaunti ya Migori limbe mar jatend piny Kenya William Ruto ma bende owacho ni winjruok mare gi Raila Amolo Odinga pod ongirore. Ne en odiochieng' mokwongo mar limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Limbe mano chakore gi lamo mano kelo kanyakla kanisni bura e kaunti no ma Migori. Lamo mano bagi skund primar Makadika. Jatend piny omedo kwa oganda jo Kenya oriwre kanyakla mane ne piny Kenya osudo mbele yore mag dongruok, ka bende omedo goyo debe ne sirikand broad based e kind UDA gi ODM kosingo ni onge akwede mabiro bedo e yore mag dongruok. Tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Kata obedo ni thoth jotelo makaluo osebedo kasiro sirikal, Governor Masia James Orengo osebedo kanyiso pogruok mare ka osingo medo keto sirikal tesre. We cannot worship leaders anymore. This is the time for leaders to be responsible and accountable to citizens. The rights of the people are not being represented. People are crying all over. And it is now for us to tell the country we are not prepared to go back to where we were, where Ramogi, Oginga Odinga, and Achieng' Oneko were being detained. Jem Kariki were being detained. Where people in the church, like Okulu, were being persecuted. This is the time to wake up and think about this republic called Kenya. Twetwak mare kawuono Migori, Seneta Masia ya Oburu Odinga oseochung' ma Governor Masia James Orengo osebedo kanyise wi sirikano kokwayo mondo mi oyang chung' mare kendo wuogi e duond burano ka oonge kod dwaro mar siro chung' mar ODM. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? When you see a governor criticizing the national government, that is idiocy. The Constitution is very clear, very explicit, that the relationship between national and county governments must be that of mutual respect, must be that of cooperation, and must work together for the benefit of people. Jakom Committee mar Budget Samuel Atandi oseo Governor Masia James Orengo kuom lieko ni oyiedhi e jela nikech kedo ne ratiro mar oganda, kowacho ni nitiere dwaro mar oganda luo riwore gi sirikal mar yudo dongruok e gwenge makaluo.
Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Because jail is not a very comfortable place. Jail is like hell. If you want to go to hell, I know the bishops are here. You are not preaching for us to go to hell. Mago bende weche maomedi gi jatend kweth manoke od bura Junet Mohammed kod gavana ma Migori Ochila Yako mabende omako chung ni ODM ok ng'itne kata matin e sirikal. We know where we are. We know where we are going. The only thing I want to tell you is that let's remain united as a country. Kenya is a multi-party democracy, Your Excellency. Parties have dominance everywhere. UDA is dominant in Kiambu, in Kericho, in Murang'a. ODM is dominant in Migori, Homa Bay. Let us do collaboration and cooperation. Let us not do competition because we are in broad base together, Your Excellency. It is the best arrangement that you are championing, and I want to tell you, you and Raila are political geniuses. Kaporo antiere weche go mano wuok limbe no jagoro mongirore migawo maragita Dr. Raymond Omolo okwero ganda makaluo mondo thegre gi timbe maundu mag siasa masani omedre kendo makelo hinyruok kod tho. Omolo molose kinde limbe jatend piny Kenya William Ruto Migori wacho ni lwenje mag siasa osekelo lal kaluo. Bende otiyo kod thuolono mar singo ni nonro timore e wi nek ma jaod bura makasipul Ong'ondo Were. In this region, the biggest challenge is more of issues to do with political intolerance. And I want to appreciate the church for speaking to some of those issues. And it is my plea to the leaders from this region that despite our political differences and persuasion, we have a responsibility to keep this country together and to keep the region safe and secure for our mothers, for our sisters, and even for our youths. And I would want to plead for caution on the part of leaders so that we do not have reckless talks that might jeopardize that, because we want everyone who is involved in criminal activities to be held accountable. Mama Aida Odinga ma en minodo gai mar ODM Raila Odinga oseoganda masani nyalo lwenje mag siasa kaluo. Mama Aida ma olose kanisa ma St. Michael's and All Angels Cathedral bondo ACK ojiwo oganda mondo mikiki yierwakgi e lwenje mag siasa. Kigo iji pondoka, igo emanu wadu. I'm Nyagem. I grew up in Migori, Adak Nairobi, Atedo Bondo, Yuche note Lukudu Pogore, Jo Luo Tegin Wedena. Okane Kamadang Nibedi enemy, more Madang Idigon, Yokonidigon and kitchen my enemy, you can watna. Omyo watch more violence. Watch more violence in the villages. Kone Mwadakie, Nyakarum. Nyakwawe watch more violence. Ni inko ditalito ni angato kutala. Wawe watch more violence amongst our people. Ni ketiki nego ngato. Kataki hinyo ngato. Ti hinyo manaja turu. Hinyo manaja dalau. Hinyo manawatini. And violence will not take us anywhere. Kweth maketo sirikal tesre kotane kod mana enjalup jatend piny Rigathi Gachagua dok na jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Akoro gikoni tend William Ruto osebedo kanyisa chaya ne Uhuru Kenyatta. Kolose dala ne Nyeri, Gachagua manoten kod Kalonzo Musyoka, Martha Karua kod Fred Matiang'i. Okoni gin kod mbii moromo mar biro yombo kendo gole telo William Ruto e yiero mag 2017. Gikoni tend William Ruto osebedo kamiyo jo Kenya singo ma okrum to onge lokruok ma jo Kenya neno. Gisingo mar biro rakore kanyakla mar neno ne Kenya oyudo duoko mag dongruok bang' yiero mabiro ka gimakore kanyakla. Wenu na hawa ndio ili watu hawa watawaona, hawa ndio wanashuka baraka za sadaka hizi tunapozi, na kwa hivyo na sisi tunatoa kwa sababu sisi ni marafiki. Ambayo naombea nchi ya Kenya. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya. Msiuziwe uoga. Don't even try to bet
Hawa ni viongozi ambao wanajuana. Sisi hapa tutakubaliana at the right time. Yale ambayo tunauliza ni maombi. Jatend Kenya William Ruto sidho chenro mag dongruok mopogore opogore kendo keto singo mar dongruok mamoko e kinde mano ochako limbe mare mandalo adek e kaunti ma Migori. Jojuma Nigiler. Jatend piny Kenya William Ruto mane ochako limbe mare mandalo adek e kaunti ma Migori kod Lamu mane okelo kamoro achiel kanisni 52 e sab kaunti ma Sunais ne osidho chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo mar tiegruokno mar okwanyo TTI e sab kaunti ma Suna West kod gedo mar ute monengogi oyweyo ma ong'ere kaka affordable houses e boma Kiancha e sab kaunti ma Kuria West ma igero kod omenda maromo milion 700. We are going to work with you to make Migori great. However small the community you come from, you need to feel that your national administration recognizes, appreciates, and identifies the fact that you exist and you are a taxpayer. Hapa Migori tuko na soko 9 ambayo tayari tumeanza kujenga. Na tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi milioni 600 ya kujenga hizo masoko. Jatend piny Kenya mane oten kod gavana ma Migori Ochilo Yako kod jotelo mamoko e kaunti ma Migori kod kaunti moko makaluo e kinde limbe mare no ne olando ni piny owacho osketo omenda maromo milion 700 ma idhi tiga alap tuke ma Migori kachiro no mano ma soko Mjinga e sab kaunti ma Sunais bende piny owacho osketo ni omenda maromo milion 350 ma idhi tigo e gere. Tutawapatia milioni 700 kujenga stadium ya kisasa. Hii soko Mjinga hii tutaifanya iwe soko mwerevu. Tunatangaza kandarasi ya milioni 350 kujengea nyinyi soko mpya. E kar dak manwengo ji ni piny ma ong'ere kaka Pida e sab kaunti ma Sunais, jatend piny Kenya bende ne olando ni piny owacho dhi gero ute manengogi oyweyo ka piny owacho bende dhi gero apaya matudo Kakarao nyaka Nyangubo ka okalo paw Nyuka. Tutawapatia shamba ya national government hapa Migori tujenge nyumba 2000 na hiyo kandarasi itatangazwa in the next 2 to 3 weeks. Hiyo barabara ya Kakarao Paunyuka kwenda Nyangubo itatusaidia kuondoa msongamano hapa town. Na tutaweka daraja ingine sehemu ile. Ndio hata watu wakifanya maandamano wakifunga hii daraja kutakuwa e kaunti ma Migori mangima Ruto wacho ne nitie piny maromo 15 ma piny owacho gero ka bende wacho ni mier maromo 18 e kaunti ma Migori bende dhi tudi kod sitima. Tayari in the last 1 month tumelipa pesa shilingi milioni 700 kwa contractors katika Migori County hii. Karibu barabara 15 tutazikamilisha na zile tumeanzisha tutahakikisha kwamba pia zimekamilika. Migori pale nyuma ilibaki nyuma kidogo, na ndio sababu lazima tuweke affirmative action ya barabara zenu ndio iweze kuambatana na Kenya katika safari hiyo ya maendeleo. Jotend siasa e kaunti ma Migori kod kaunti moko makaluo manoto jatend piny Kenya ne opako jatend piny Kenya William Ruto kuom chenrogo mag dongruok ma koro osekelo e gwenge mag Kaluo. Ukiendelea kutembea na sisi namna hii, nasi tutaendelea kutembea na wewe tena na tena kuanzia saa hizi na hata huko mbele. Tuko na wewe leo, tuko na wewe kesho, mpaka 2032 hakuna kuangalia kando. To appropriate resources to this community, the resources that is rightfully theirs, the rightful resources that they deserve. You have not told us to take resources from other communities. We are just giving our community what they rightfully deserve. Gavana ma Migori Ochilo Yako ne owacho ni koro gikore mar tiyo kamoro achiel kod jatend piny Kenya William Ruto ma cholo chiko mag dongruok e kaunti ma Migori. His Excellency is very generous. Mimi nilimpigia simu, niliangalia the budget of the county, the needs of the county, the political temperatures hapa, nikampigia simu, nikamwomba nimtembelee hapa Kilgoris. Akasema Pindra, hebu fika haraka. Ne okwajo tologo moyiere kaunti ma Migori mondo kodhi mana nyime e tiyo kamoro achiel ma kelo dongruok
e kaunti ma Migori. You can see the strength of unity. You can see the strength of unity of purpose at this local level. Tuwache kuvurutana kando kando. Weche makita pingi William Ruto ne lemgwego magro awendo. Uririka chiel kod nyatike. Kama bedo the same. Chiedo go mag dongruok mopogore opogore e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika en par kodaboro nyakorom gajong banga sa chilo midhiambo chendo endatilero kamano ko medo kete Ramogi TV aneno kanyo ote mar Jono Nyango maya Owiti Foundation no wacho kanyo no go mos ne tho malit mar mbunge makasi pool wacho ni en wach malita hinya kendo ber kitimo nonro makare na bende ote mar mwalimu Jal gi mwalimu Banado wacho ni entiere kod wa chendo dia mwaka wono Pastor Juma Rundu nyisa ka chano sechope chenro kendo wacho kanyo ni omor gi ndicho magachich magne kamar ja od burano makasi pool kaeto wacho ni gikuyo mathoth kotendre kod tho makamano ya no kanyo ote mar Jarusoja mano kanyo lungu kanyo ni Gormai here chief Army chief wacho kanyo ne entie kodwa chendo gen kanyo gi engineer Mike Musa ka chiel kodomo ndio dheka gin tela gi lake kodak gin tire kodwa chendo mano siepa interior thie so wacho lungre ni osiepre mondo molo no bende ote mar pastor mondo ticha wacho kacha ni entiere game kaito wacho ni gin gi Archbishop Odhiambo Gura gi mora hinya gi chendo dia makawuono kato binano kanyo ote mo or kanyo gi men pilot mar Ndhiwa wacho ni opweyo president kuom machung matek na tho mar Ng'ondo Were wacho ni Justino Kaumos mare mano Jacinta Uchido wacho ni gidwaro mondo tim nonro makare wajo matin na maenda til kikidhi mabur. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni kendo nyakorom gajwang chenro endatil wadhi mbele gi weche manyien. Jara magadhula makwan gi oktine 70 chwalo osiptende opogore opogore e boma Kisii bang' yudo hinyruok e tulo manomuoche paw tuke mag Gusii Stadium. Komanda mar obila ma Kisii Ronald Kirui wacho ni ji ariyo e kind ji 72 noyudo hinyruok keto ngimagi nitiere kamarach. Kata odoko ni tugono ne odhi nyime tulo chako muoch kendo bang' tugo rumo e kind timbe ariyogo obiro tiyo gi iro malungo wang' e keyo joherago mag adhula. Chenye imefanyika, tumepigwa na mafans wa Shabana, watoto wamekufa, wametukata kwa panga, lakini sisi ni watu wa Mungu, tumewasamehe. The tension, it could be people never followed the guidelines that were given. From G1 to G10 to G9, they were issued for the Shabana funds. G10 to G13 were issued for the Gor funds. The moment these stands were not upheld, then we had a crisis in the field, and that is when now tension started. Hii mpira imechezwa vizuri, lakini hawa watu wamezoea kupiga sisi. Wakati tulikuwa tunacheza mpira hapa Kodero walitupiga. Leo pia tumeona wanataka vita. Wakuje polepole. Game ilikuwa vizuri, but vile mafans waliingia wengi,
kushinda the capacity ya stadium. Tension ilianza and then security apparatus kulikuwa na lapses kidogo, sababu usually wao ndio wana barricade between fans wa hii team na hii team nyingine. Hiyo haikufanyika. Riwruog lakteche pachoka KMPDU ochiwo ndalo 7 ne tend county ma Nakuru, Laikipia kod Kajiado mondo ketie tim mapiyo winjruok mano bede kindgi. Makao kamano to gibiro dhi ng'anyo kendo rocho chenro mag thieth e counties go. Koloso Nakuru, jagoro maduong' mar KMPDU Dr. David Jatela onyiso ng'ur mare kaluwore ni lakteche counties adek go kosebedo kayudo chudo mage kamoko bende poko chore lemo malo matich kaluwore gi kaka ne giwinjore. KMPDU okone kandala 7 kalo ma counties go kochopo winjruok margi to jokanyo magi biro dhi ng'anyo kendo rocho chenro mag thieth e counties adek go. So it's upon the governments of these 3 counties to honor the return to work agreement that we signed. It's upon them to promote the doctors. It's upon them to pay wages on time. It's upon them to remit state deduction. Otherwise, we can say that doctors will be on strike until those things are implemented. It is an injustice for the consultants in Nakuru to be paid like interns while they're posted as consultants. It's an injustice for doctors to be cautionized in Laikipia. It is an injustice for doctors to labor and work so hard and cannot see their salaries in Kajiado. So these strikes that begin on 24th of this month will take place unless these counties honor their part of agreement. And I want to reiterate that these counties, once this return to work agreement was signed, these counties, once we had the court order delivered, they went into slumberland. They have not cared about these particular doctors, and we're not going to care anymore. It's upon them now to take action. Jadolo mar kanisa mar Anglican bade mabondo ngire David Kodia koro dwaro ne josiasa ma pachoka obed jogo machiko itgi ne dwach jopiny anyato sani ma koro ngima oridore. Bishop Kodia wacho ni josiasa chalo jokwath ma onego winjne winjo dwach jogo magitelo negi eka oganda nyalo bedo kod adieri kodgi e yor telo. Kodia olose nyasi mar Silver Jubilee Celebration e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mayudre Bondo. Nyasi no Raila Odinga, James Orengo, Anyang' Nyong'o kod Rafael Tuju ne odhial kaka jotelo ma osechung' motegno eloso ewi weche machando oganda. That we may know, we thank you also for the blessings of family and friends. We, our leaders, let us not be just leaders, but let us be shepherds. Makidwa tero dhok kumabor, jamni kumabor, ting'e ni rombo na ne tokang' no chop kuro. Idwaro kaka ebe no yudo pi. Nitie jomoko ma wigi wil ni rombe magin go, nitie rombe moko ma bende nigi chandruok. Gin gi chandruok mar wuoth. Seche moko gin rombe madiewo mok dwa noterie lum moro machielo. Jakwath maber nyaka ong'e rombe ne mong'e their capacity. I want you to be good shepherds. Shepherds that listen. And as some of you are in political positions, please know the weaknesses of your constituencies. Know their needs, understand them. So when they say it is too much, please listen. Okmanika gimore medo nego ni timeda meda nikech ibiro chule kata dakika tiye. Club mar Gor Mahia loyo club mar Shabana gola achiel kuom nono tuke adhula lig maduong' e pacho kae. Tugo mano bagi lap Magusi Stadium. Jatugo Sylvester Wino nowuok e bench kendo loyo gol makende ne club mar Gor Mahia dakika mar 79. Tugo no ochaki modeko. Tok johera mag klepe ariyo okelo tulo mano yware kuom saa achiel. Gor Mahia oidho nyaka e thuolo mar ariyo chung' timbe lig maduong' gi points 52 mbele Tusker momako thuolo no mar adek. Police FC omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe. Na kuna kuwa na vibe, lakini Mungu pia ameamua. Wanatangulia Kogalo kupitia kwa Super Sub. Brian Mishira Migiro anashangaa imepiletwa kona uzuri na Jerome. Walimsahau kabisa.
Tim Kenya jotugo matindo matugo tuke mag wrestling oduogo pacho kinyuma kawuono kagiwuok e boma Casablanca piny mar Morocco kama tuke mag amen pinje mag Afrika dhie nyime. Timno ma jotugo ma onywando nyiri gi yawuoyi kendo hikgi ni piny mar 17 notieko thuolo mar 8 e kind timbe 11 ka bende ne giro duoko maber. Kano wuogi jofwambo e kinde mane timno olore paw ndeke ma JKA, kocha Onguyesu Omumasaba olero ni timno obedo gi duoko makare kopimo hik jotugo go mowacho ni pod tindo. Kenya biro timo ikruok margi makare motelo ne tuke mag Olympics jotugo matindo, tuke ma ibiro bagi e boma Dakar, Senegal higa mag 2026. Competition imekuwa hard lakini tumejaribu. Sikutarajia kupata bronze but next time nitajaribu nipate gold. Naenda kutia bidii kwa mazoezi, tutafanya mazoezi hard na tutatia bidii. Our roadmap is towards the 2026 Dakar Olympic Games. And as you may see, most of these girls are very young. Most of them are under 15 to 17 years. So we anticipate that as per coming next year, we need to have the age category of 16 and 17. Those ones that's the category that is going to compete at the Dakar 2026 Olympic Games for the youth. We are very, very proud. And this is just the beginning. These are youngsters and we shall develop them as we move along. I also want to congratulate Walucho for being elected to serve in one of the commissions. I was also in Morocco, the chairman of the Finance Committee in Africa, and together we shall work together. Kanye mote kidieny mokwongo maratil Faith Mzomo mwalimu kanti Malindi wacho ni oyiegi oburu youth leader gimowacho kotenre kod sirikal mar broad-based bayano aini owuor wacho ni entiere kod wakaentie nyahera kocha nili obunga to wacho kanyo ni oyiegi gima ne oburo wacho Migori waol gi pingo sirikal kaka oganda luo. Nyakora mgajuang hawe gi kanyo ni kecha eno kawende George Bati oschopesudo kayo makare ahinya nyisi ni odhibedo kawuone entie kanyo gi welo adek kambende gidhi goyo mbaka ewi wechego mag Kenya. Chiel kuom welo en Fredo Kango ma en janon siasa kaachiel gi Daniel Juma bende en janon siasa kaachiel gi Dr. Mark Matunga giduto secho mar keto piny Kenya en achiel gi George Bati thuolo machoko yak sana nyakor Mgajuang omiyo kik idhi mabor warom kendo saa adek e chenro mar Oyemore. Wasebedo jalemdo ne jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Riti masana. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. Greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tiyudo tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV.
osebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design o change. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro jo ng'ato mar rameny piny. Chik by. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic demiolo, garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Thuolo mar ratil koro chopo, ratil e tielo mar ariyo ma en twak bang' bedo gi Lydia Okeyo weche manyien mag ratil. Koro twak mar ochakore. Nosenyisi ni an kod welo adek, kawuono ni an kod Fredrick Okango, an kod Dr. Mark Matunga kachiel kod Daniel Juma bende ma wamolo godo e studio ka mondo waketane piny Kenya ratil ni to chal nare, nikech ka wang'iyo gik matimore nyako Ramogi e gwenge mag Kisii kocha. Fred Matiang'i nyoko ne duogo dala bang' wuok e piny Amerika. Ji osebedo ka go tel moko kuome ni en bende winjo bed ni othionyore pap di 2027 mondo ka otelo mar pinyni. Rigathi Gachagua obago romo kod jotelo maketo piny owacho tesre wa Munyoro. Jatend piny William Ruto nitiere gwenge ma Migori kama kawuono chake limbe mare mar ndalo adek. Odhi nyime kod chwalo moko kuom chenro mag dongruok ma okoni sirikal mare biro miyo oganda jo Migori. Nyako Ramogi, weche mag kwe bende en achiel kuom weche minjo kewacho. Bang' tho mar jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were, nitiere weche mawuok e dho jotelo ma jomoko koni jore mondo oket thuolo mondo jotim nonro margi, kama ma Aida Odinga bende gwenge mabondo kama nodhi e lamo kone kaber to ji koro were gi
gik manyalo rocho kwe. Ramogi, wan e ratil makawuono. Kenya ni kama chalo nade ka wang'iye ratil. Gin ang'o gini ma jotelo ma Migori nyaka ng'is jatend piny mondo gipon olemo mae sirikal. Kuom ndalo adek ma jatend piny William Ruto biro bede gwengego. Ramogi, mane momiyo yina mondo arwak jowenda man godo kawuono e ratil. Okang'o machiegni ahinya sabudho ne ratil. Ilal kanye? Antiere. Ngene samoro be lal be. Ilal matin, idhi kudori, to kiduogo tiwo gimbi. Ta jiwinji mang'eny, jiwinji ahinya. Jowa ma ogwedhi Masai, Rastas gini, jobondo, jokasepul ka bondo, jokasepul iye kawan. Winji ahinya. Erokamano ahinya. Dr. Mark Matunga, imbe ni budho nyaka nyi idhi Amerika miduogi iyaw lai moro mar lony matiyo gi wi dhano to ken dhano iluongo ni AI. Isebudho ne ratil machiegni? Budho nasebudho to mor ka duogo. Gino iluongo ni artificial intelligence. Adwaro mondo un joluo kitara ni asuba. Ubanyna ni iluonge nang'o gi dholuo. Ati mano wadhi loso. Nyaka wayud nyinge. Machiegni DJ Beno Daniel Juma machiegni ahinya. Erokamano. Yes. Amor ka duogo kendo studio ka. Erokamano ahinya. Wachakuru tu Kenya ni kama nade Okang'o. Erokamano but mokwongo atimo mos ahinya ne jogo kapok asepol kuom wito mjumbe margi. En gima rach, wakwayo jo non weche mag weche ainagi, polis mondo non weche go omi jo Kenya adieri makende gima notimore. To mana kaka ne jotelo moko osewacho ka, waore uru kendo waore uru ahinya, wane seche marach. Kenya ni kuma rach but nekech king'iyo ji nigi mirima, ji onge pesa, gik moko ok dhi kaka nopangi. To kata kamano wan gi geno nekech kichiewo odi gokinyi tiduogo godhiambo, tiduoko ne Nyasaye erokamano ni iduogo. To kang'iyo kaka weche dhi, iwacho maber ni neno ka Matiang'i noduogo, Wamunyoro be ne ntiere gwenge ma Wamunyoro kucho, Ker Rais Ruto be ne ntiere gwenge ma Migori. Tiende ni wasemana chako siasa mar higa 2027. Osemana chakore. Wabro dhi mbele, tibro yudo ni wadong' gi higa achiel kende. Wadhi e yiero. Sani wane gimoro Matunga biro nyisi joma Amerika luongo ni midterm. Ka une midterm to weche jalokre. Nitie joma biro hero joma nie sirikal, nitie joma biro chayo joma nie sirikal. Jomoko manie sirikal biro wuok e dhi e opposition, jomoko manie opposition biro wuok e bire sirikal. En otudore mana kamano. To an ka duoki malong'o, yes. An aneno ni kuma wantie sani, en kama ka ok watang' kaka jopiny, wabiro hinyore. Omiyo gima duong' moingo gimoro amora sani en kwe. Ka kwe nitie, to kata jasiki nyalo konyi. Ka kwe nitie, to kata ng'ano mani piem go to noloyi kata iloyo, unyalo konyorugo. Ka kwe nitie, to dibeni inyalo yudo nafas mar dhi yudo gimoro ohala itim, inyalo nafas mar dhi timo tich moro makelo ni pesa. Nyithini nyalo dhi skul. Koro kwe ema wadwaro sani, to sirikal ma sani mar William Ruto ni, joma pinge wacho ni onge gima gitimo. Joma support wacho ni nitie gik moko ma gitimo. Joma nie diere kanyo wacho ni wan wadwa ng'iyo kaka odhi, to wabiro wachwa bang'e. To an kipenja ka Fredrick Okango. Yes, emomiyo penjo. To kuma ng'iyo kaka gini dhini. Yes. Taneno ka dibede ni kwahore matin, to lokruok moro nyalo wuok. Kwahore. Sana wan yikwa Ramogi. Koro ine diere. Ok ane diere. Awacho ne jowa ni waore uru. Nekech wan be ntiere ng'atwa ma pok owuoyo. Obiro wuoyo. Pok owuoyo. Koro waore uru. Joma go koko, ma go koko konegi konegi. Anakwagi. Sama wantiere sani, en sama rach. En sama koro wadhi wuoth. Wadhi wuoth. Kwadonjo odcha, to wan gi misikewa. Waseketo lewni nie msiko. Kik wagol lepwa tetete mondi. Kigol achiel, iluoko, timoyo tiduoko mana kata. Nekech jatend wuoth pok onyisowa
to kendo ka wan yie kacha be kik wayan joka wabedo beda kodi kama gimobedo matin wakawo wadhigo to chieng' moro mbele ka wanang'e kuma wadhiye. All right. Dr. Mark Matunga nyiero. Dr. Mark Matunga kango wacho ni ot ma ji nitie ni luok iriti tuo irwaki. Luok nangani rito tuo irwake iji panga kamano. Nyocha yomoko jaod bura ma Rida Otienda Molo noloso wacho ni ma en ichiemo kowadu. Chiem piyo piyo makata kong'isi ni awa wuogi tiwuok iseyieng'. Ikaw piyo piyo wuogi. Milo Odhiambo nowacho ni samuluong ng'ato e date to kodhi gi lepe duto. Odhi pod opimo pod en sa pimruok. Dr. Mark Matunga. Sani Kenya osebedo gouru kuom higni malawo 62 kendo wan kaka oganda wasebet kwarito garita kendo mana kiwijo okango wachane kendo amor kikele kawuono ifaka kawuono ng'eni mwaro miratil mokwongo. Yes. Waro moga mana kwan virtual kucho seche moko manyo hako der na gimoro ta alal ne virtually but gima timore en ni wantiere e gimiluongo ni sirikal mar manyonda. Constitution mane wayudo 2010 wacho ayaga ni nitiere pesa moko, thoth pesa dong' ne sirikal mamalo ma en chiegni atamalo 85 mana atamalo 15 kende madhi e counties. To wan wasebet kawarito kaka oganda kuom higni 62. Mama bende manyalo paro maber ni mae sirikal mokwongo morwakowa e ot. Gima bro monowa yudo gik mowinjo wayudi en dhuluo makuri winjo Fred gini wacho, miwinjo kiwacho ni kia ni Mile wacho, miwinjo kiwacho ni Gani Otienda Molo wacho. Ka isedonjo e sirikal ka, to gima wayudo to wakaw mondo water odhi oger pinywa. Kuma yiego gi Fred en ni wahore uru mos mondo mi wakaw gik mwanyalo kaw okelnwa dongruok. Raila okofuo mani winjo kowacho ni sani nyaka wariwre gi Ruto mondo mi wayud gik mwanyalo yudo e sirikal. An kaka antiere e mrengo mar president mar UDA ang'eyo maber ni 85% ni mantiere kani nyaka wadonjie wakaw kaka nyalore. To siasa masani nitiere ni ok en gima wendo. Siasa ma Kenya ka ok ni sani koro ka oridore. Kenya ka en bang' kosego ombulu moyier ng'ato molandi, the next day jochako campaign. Era na campaign makamano moko waroko sufria wiwa waweyo mano wachako wadonjo machielo waweyo mano sani koro wadonjo e yo makoro iwinjo ka wacho ni wabiro gi lepwa ni waluoki warwaki kaeto wabed wakichore onge kuma dhiye onge kuma bro tere joluo kendo sani ma wantiere e sirikal ni wakawa mwanyalo kawo nikech sani mwan gi kom mar pesa poro idwa bedo kanyo ni kichori. Ka intiere kom mar pesa poro idwa bedo ni kichori ni timang'o. Ka intiere kom mar stima poro idwa bedo kanyo kichori ni timang'o. Kaka Dr. Raymond Omolo nitiere e arita kwe poro idwa bedo kanyo ni okichore ni en gi nanga moro moluoko ni poro rito mabiro cha. Masani ni ema wakaw wagero go gik mwasegero wagero mabiro no wabro neno kaka timore. To bende iwinjo Fred kik it jothurwa ahinya nikech waketo gi seche moko ni mana hope ni geno kanye kuma ayiene Jakom oweyo ga weche moko mineno ka jogi olwago ni kia ni wan ODM party kia ni south of Sahara kia ni north of Limpopo ana kia ni Limpopo en county mane. Gima ng'eyo ni wantiere Kenya ka wawere gi mago mondo mi wadonje tich mar kelo dongruok ne jothurwa. Weche moko mag South Sahara gi kia ni Limpopo mago to aye mago aoche ma ok nitiere Kenya ka wang'i ni dongruok monyalo kele Kenya ka ne jowa seche ma wantiere e sirikal nikech ma wadiko jowa. Okay. Wadiko kata jok mantiere e sirikal
mondo mi okelnwa dongruok. Sani akoro roto ni Migori kuom achiel gini na ata malo 85 ka nyaka wayako ajaka bonyalo jako waket kanyo. Koro mobiro manyo bang'e no to ubiro nyiso ni en man. Okay. Ana tiyo gi masani. Daniel Juma. Dr. Mark Manduka koni masani okango wacho ni ji obeda kicha. Siasa ma Kenya kata chal mar piny Kenya in kaka ng'iye sani. Obuogi koso neno ka piny dhi maber. Siasa ma Kenya obuoga, ana sing'iyo gi siasa ma Kenya. Ing'iyo kode ne korach to rach kober koso. Nwach sana to mokwongo kapok awuoyo e wach siasa no, abende achiwo rambi ni jo Kasipul kuom tho mar Ogondo Were. Awacho kama sani piny ma Kenya sani ok onego bed ni CCTVs onge Nairobi. Pinje maoko, pinje molony nigi CCTVs ma ng'ato konego ng'ato ka onyalo mbuga onegno ok nyal take more than 2 hours kapok omak. To CCTVs ema luwo ng'iyo to ng'amogo bundeno ni kure. Koro ang'o miyo wan sani Nairobi sani Kenya masawa bunge marwa ok nyal gine mondo wabed gi CCTVs kata mana Nairobi kende. Koro miyo gine security magwa ok ber, kaka wan seche mwariembo tiriembo ma kiluon wach gen to kar ng'ato nyalo goyego e bunde barabara to lala kamano. Koro akwayo wabunge wabunge mapogo pesa ging'ie wach no mondo waket security mar Nairobi, security mar piny mondo gine wabed Nairobi nigi CCTVs moromo. To kiduoge wach siasa siasa aneno ka Joseph Mnamoke ka yudo ka Fred wacho wase Mnamoke kawuono kineno TV neno ka gachago gi chwake wa munyoro kawuono ka jomoko bende enana siasa mosemok, lakini an adwa siro kaka owadu wuoyo nwach sana onagi osebed ka wasebed kwa goga siasa. To gima onego bed ni wang'eyo ni sana Luo Nyanza ose thirwa kabisa weche mag dongruok niwach weche mag opposition. To siasa ma Kenya osebed ni koro kinie position to koro development mabiro thuru onge. Emomiyo sani kibiro dalawa ibiro gine gwengni mag Nyanza inwaka podi developments ok nyal nuang'o style mantie Central Kenya kod pinje mamoko. Koro an gima wacho wacho taxes. Sirkal ko oseyier sirkal onego bed ni tiyo gi ji duto tero dongruok kuonde te. To ndalo mokalo ka wan osebed kithirowa iwinjoga nwach wa fight for liberation. Koro sani joluo nie sirkal badie mapogo pesa opio wandai bende nigi weche mag stima gi joluo mamoko security kabe wan gi PS Raymond Omolo. Koro sani jaluo wachama mwanyalo chamo nwach gini en marwa iwinjoga kochopo 2027 to unyalo decide kaka unyalo timo iwinjoga watime sani nwach inyalo wacho ni koro nwarit mondo wane to group ne obodonjo kanyo to kata ka gidonjo be assured no kibet president wach Raila kibichung. Okay, I don't think Raila dhi chung. Koro sani kata ki okangono wacho ni poko wuoyo kata ko yes to ko chung to sawa lakini koko bichung nwarito ni koro ngachago ng'ani machengi bo pogonwa koze gachago mambo pogonwa onge wan gi Ruto sani wabedo tiete gi Ruto sirkal matiyo ni kata kwa achame igni ariyo kata kwa 2027 to igni ariyo gino machamo. Okay, DJ ada penji wach moro kapoko adugo iro kango iwacho ni joluo ithiro koso githirore. Adwa ni mondo wang'iane ka e wang' moro mopogore nikech nitiere samoro maka jomoko dhi machiegni gi sirkal tiwacho ni jogo kik dhi ma en ithiro joluo koso joluo thirore. Joluo osethir bende joluo seche moko thirore giwegi nwach siasa makoro iwinjo ni koro seche moko Fred Wayne koro wadon kendo warit nwanen to koro wabodonjo kanyo irito nade to oseyaw nuyo sani ka ker dhi gine ker sero jo Nyanza odwaro jo Nyanza iwinjoga ang'o ma warito ang'o ma kendo dwaro ang'o maber iwinjo ng'ama momi maber an ayie gi gima wetena ariyo giwacho Matunga gi Juma gima wacho no adieri ing'eni wan okwan sirkal
wan ei sirikal. Giwacho ni vunja mifupa kama bado meno iko. Correct. Koro meno sama in e sirikal to kin sirikal uchiemo mopogore. Sama in wendo to kin wuon ot upogoru. Ka in wendo lepi onge odno ibiro gi bagni nie tiendi. To ka in wuon ot lepi nie bedroom, lepi nie okomo. Koro wapogore matunga. Wenda beda mos. To gima yiego nikech an ting'eya an jazi miyo matene. Correct. Ting'eya ni an gi Raila Amolo Odinga mano ng'ata mani ng'eyo. To gima Raila Amolo Odinga osenyisowa pile owacho ni sani wan gi William Ruto gimiluongo ni broad based government. Wan gi experts abich moya korwa Azimio doge. To experts gi tiyo. Wamiyo gi time mar tiyo. Momiyo wacho ni wakeluru kwe mondo experts wagi oti. To kochopo chieng' ma koro ji dhi e debe to wabiro wacho ni wan kaka ne watiyo gi jowa ka en kama wadhi mbele koso waluwo yo mamane. Wachno biro bang'e. Koro kik wach ni awacho ni waonge wantie joma gi matunga wantie. To gima duong' ahinya en niya sama in e od ng'ato ting'eni dikori okiyethi okigwe mesa emomiyo wacho ni kwe kende nikech joka macha odgi macha ok odwa wan owacho maber ni akeni joma mowacho ni jogine joluo osethir ka wadhi ga ombulu wasebedo kwalo ombulu Raila Amolo Odinga osebedo kaloyo mang'eny 2007 noloyo 2013 noloyo 2022 noloyo Ruto mano gima wang'eyo. To gima timore en ni en kong'iyo kaka weche dhi to bore odok piny to wacho ni Kenya ni duong' moinga emomino komosore gi jogi wacho ni jowa biuru ka igni modong'gi ng'iane uru kaka unyalo konyoru mondo mbele abiro gonu uma abiro nyiu kumudhiye. Pok onyisowa sani gimonyisowa ni beduru gi William Ruto mondo mi wakony Kenya. Kik wakony Ruto, wakonyo Kenya. Kama neno William Ruto Migori gin gi osiepna Junet Mohamed majority leader to wacho ni en kaka negi winjore gi Raila Amolo Odinga minority leader opogore kendo kaka negi winjore gi Ruto gi Raila ni gibro dhi mbele. Nitie gimiluongo ni 10-point memorandum. Owacho ka devolution owacho ni atamalo 85 dong national. Yes. Atamalo 15 ema dhie county. To memorandum cho wacho ni nyaka gichamedi. Namba 2 memorandum wacho ni nyaka koro wang'i report mar NADCO mabe ni ng'eni antiere na technical member mar timono. To NADCO cha nowacho ni inclusivity duo riwruok mar oganda en gima duong' ahinya. Koro an kipenja okabi wacho ni waonge iye wan e iye to ken marwa wan welo. Ka in wendo tidimbori emeno ka jatendwa dimbore mos jomoko koko Siaya jomoko koko Homa Bay teno dimbore kowuok to wacho mana weche mag riwruok weche makama adwa ni mondo jowa ong'e ni dimbruok ema biro konyowa to mbele kucho ka dipo ni gimoro ne wuog ma nyalo konyowa moingo ma ing'eni koro ka winjruok biro bet ten winjruok wacho ni koro wan wadonje bedroom sani pod wan ang'o wan e sitting room koro kowuok e bedroom wan e kitchen koro watedo mane gima wadwaro tedo no tiende ni koro macha marwa waonge iye en marwa wan wadwaro ni mondo 2027 bat nyaka koro wabed ni wan e kitchen wan e jokon kacha wan e sitting room wan e bedroom wan e kachiena wan e simba mane gima wadwaro. Inyalo bedo chope jikon matunga mapenje yo kan inyalo bedo jikon ka ori ni luok sande to sande wendo mane wacho ni dwa bedo jikonde mondo chiemo donje jikon. Iwinjo bati William Ruto e president. William Ruto ema appoint members mag executive cabinet gi PSS donge Raila oko appoint koro tiende niya nyaka waore mondo gima wadwaro cha nyaka wayudi koro kik wakiny jogi matunga giri ok wabi kinyohu to wang'eyo ni mano odu koro waluoro odu no to ka Nyasaye omiyowa ngima to mbele kucho ne wadonje ot achiel mano gima wacho. Iwinjo but yes kawuono winjo kokango wuoyo maber ema nitiere gimoro kanyo madoni ya correct ne nikech ma e aole mwasebede kaka oganda kuom higni mang'eny kabisa. Ing'e ni okang'o wacho ni ma ok marwa
anu ka ngini margi magi manyo en mane. Mane wa manyo, ing'eyo mane wa manyo. Nikech ka intiere e sirikal. Ka intiere e sirikal to in minister mar finance mane pok wabedo nyaka ne chwe piny. To kanyo mane ng'ama pogo gik moko in consultation gi president kaito tero parliament. Mano koma wan godo kako oganda. E piny mangima dongruok mora mora ok nyal timore e piny masani ka onge gima iluongo ni energy. Energy e engine mar dongruok e piny mangima. Iyude nade? To energy no en electricity. To energy no e kuma okete wuodwa bende obede ondhenyore kom. Mano kare. Kaito kidhi e bunge ka ema pogo mwandu mag piny te. Kendo en committee miluongo ni budget committee. Kanye kuma okete atandi. To bende piny ni kionge pesa ma kata pok mar pesa mopogni to bende in kama security mari onge. To in bende in kama health mari onge. To ng'enie health ka e kuma nyoro nyokete wuod turwa milongo ni Oluga. Koro e security ka PS mar security wane mamako. Kumipoge pesa ka minister mar finance ma en an executive position. En minister moyiene sign gik moko. Gin ministers matin, minister mar foreign affairs, gi mar finance, gi mar security, magi jok moyiene gi sign. Gi magi executive ministries. Kanye ma wantiere. Wan gi health, wan gi security, wan gi energy, wan gi gango machielo cha. Finance. Wan gi finance. Kura penju e thuolo ma koro wantiere kanye. Kai kuma pogore gi Fred matin. Nikech usika ni ma ok barwa. To bende mar ariyo, waduto te wan jo Kenya. Akani ento kona ja Uganda pod rito man ni margi moro mabro bende. Nikech abro duoki kanya, abro duoki misiko ni Mario. Yes. Miyo ni sani kuma wantiere ni. Ma wantiere omako health, omako energy, ma is the engine mar economic development. To omako finance, to omako security mar piny. To kanya mapod owacho to Raila Amolo Odinga bende oriwore gi Ruto e broad based government. Gima pod wamanyo ano kang'e yango nikech ing'eni gima chando kango ka ni mondo 2027 ni wayud ng'ama dhi timango ng'ama dhi bedo president. Kanye kuma disagree kode nikech ing'eni okango ni berne ni ok en ja ODM. Be ok biwinjo ko wacho ka ni kia ni ODM. En party ne kanye kuma erego no sege maber ni party en Raila Amolo Odinga. Okibiwinjo penje ka. Kanye kom osewacho in his wisdom ni mondo mi wabed ka. Kanye kuma bede kombe mwayudo gote kenen mo negotiate mo. Kombe wayudo gote. Mago kombe ma we must do something with. Gimoro ni podi kani loko nanga kani intiere gine kitchen makoro chako wacho ni oni okwantiere kitchen mane mopogore gi kuma mbadi ntiere. Abiro nyisi. Bedroom mane moting'o security mopogore kuma Raymond Obolo ntiere. En ang'o ma pod wamanyo. Ka odwaro mondo mi wabed president injo presidency tang'e ni wadhi bedo kaka oganda. 2032 ng'ima ber ni presidency to abro yudo ko kuom Ruto. Erokamano DJ Matunga. Daniel Juma oting'o lwete ka en gi wach moro. Ana wacho kama. Yes. Gimoni sirikal ni ok marwa wawerego. Sirikal ni marwa. Niwach wan jo Kenya. Winjo ga sirikal ni marwa. Adwaro mondo joluo ong'e ni sirikal ma wantie ni ok wan welo en sirikal ni marwa. Asiro kaka wadu wuoyo. Gima nyako pare ni Ruto mineno ni ker Ruto ni 207 akianga kanine Kibaki dalmani Kibaki kwalo Ruto mag Raila kura mag Raila ng'ama ne gore ni Raila nogore mochung' motegno kabisa ne en Ruto kanine Martha Karua gi Uhuru Giri ne gi siro kwalo kura mag Raila ne oyombo kura mag 207
to ng'ama nochung' matek ne en William Ruto ma bende nene ojoga kabisa kanene bang'e kanene olo sirkal ma Barwabar to kalo mondo Raila omi Ruto obed deputy prime minister to kao Romeo Mudavadi gino ne litni na kabisa because kaka joluo kana jogenya ne waneno ng'ama ne gore mane siro Ruto kabisa ne siro Raila ne Ruto ni koro sani Ruto ni nodhi kocha bo gini bo nwang'o iwinjoga donge konwang'o to Raila onwang'o nwach ne gin together mene ai kaka naneno kaka wach ni dhi koro gimoni ni gini ok mar aneno ka gini marwa nwach onjelo jogot kod joluo wadak karachiel iwinjoga to gima Ruto setimo joluo kenda siro kaka wacho en ni ministry ma finance nyaka neni gini setuon joluo iwinjoga wasemnani kwa nene view sasa to kendo iluona gine mar security maneno gola gine mano makocha mar army jatend army donge Ruto mokongo be jaluo iwinjoga en nani hamrach nene ugolo odho iwachno ai gi PS muwego koro ananeno ni Ruto osenyisore no ingen ng'amo heri to ineno gi timbe nitie ng'ama wanyisi no heri lakini tinga ma king'iyo to koro ni M-Pesa ama Ruto se unwa M-Pesa moromo koro kaka joluo ka unless nija kom the chung 2027 ananeno ni it's a waste of time it is a waste of time iwinjo kada kwa en giratiro donge Raila Amolo Odinga mana kaka ja Kenya moro no asiro gik mowacho den gimwasike sika ni 2027 mano dong be pache anawacho kama an siasa awacho kama okochuno nyaka obed di sirkal 2027 magata ka wacho jogi borio buyombwa to kada kwa rem Ruto lakini 2026 nyaka sani 2026 27 mwadire mgiruto pod wadhi mbele iwinjo but waduoka Martin nikech penjo moro kama dunya ing'eyo an owete nange giwacho gi maler to kumoko winjire ing'eyo kani wapiem matungani ne wapiem go matungane ni UDA anana Azimio to konya wacho ni koro ni okang ni sani koro wane sirkal mar broad base ni koro maodwa kane Raila Amolo Odinga tarik 7 dwe mar adek ochung kawacho MOU na wacho ni MOU ni ok en coalition government tiende ni Raila gi Ruto ok ginegi kaka government Raila donate experts John Badi expert mar finance ni kacha Opio Wandai ni kacha Omwami Oparanya ni kacha mago joma donate mondo dhi okony piny Kenya mondo ger Kenya iwinjo mago nok jowu linga koro winji matunga koro gima timore niya wan wayie wan kodu wabiro konyou nikech wakelo expert wabiro konyou ne gini baro undasi to kendo Ruto bose wacho ni Raila Amolo Odinga ni to no konyande kendo koro M-Pesa ma koro juma wacho cha M-Pesa no ka en M-Pesa mar ministry to be okelo kamar PSS be okelo gima wadwaro ni mondo wadhi mbele gi kwe mondo jo Kenya okonyre sechegi ka beche biro wuok mbele kuto to wanang'e kumwadhiye nikech iga gana 27 pod bor gimoro nyalo timore ka samoro ko wanachop kata to sani kwe mwadwaro to nyaka wang'e ni ot ma wantie ni ne ok en ot mane wagero en ot mane wabuore to kwa buore wabiro gi ng'uono gi muolo emomiyo wan kodu gi kwe mane adieri makende wawinjre gimoro achiel gini asewinjo ka jo ODM wache tawuoro ni okang'o bende chako wacho mane adieri makende ni gidonate nwa expert an gima ng'eyo ni Ruto emoriwore gi Raila gimoro ma gisiko gikelo ni expert kwani expert jok ma gikelo riek malowa gin gisomo ang'o madiamo wach ni gidonate nwa expert wan kaka Uganda wadonje i sirikal wawedo lumoro ni gidonate ni wadonate ne Ruto expert kwani jo Kenya perbich gine jok makoro omikombego mago kene jok marieke Kenya ka wanyalo tiyo doluoro bende wae ni experts nikech ineno ma en pondo ma gipondo godo mondo mi kik gitim gik mowinjo gitim ne jo Kenya koro gibiro wacho ni mano ne ok en odwa wan warawe arawa
koro momiyo sani koro pek mantiere obed kanyo. But why gimoro ni wadonate ne Ruto experts. Jo Kenya ng'eny mariek manyalo tiyo tije mitiyogo. To Ruto nong'iyo ni oyo ok wanyal tiyo kama ma ok wabedo ni wabiro kanyakla kaka jo Kenya. Ok wanyal bedo ni ei Kenya mangima ni minister ma wan godo en mana achiel ni Owalo kende ndalo mane wan go Owalo. Kaeto PS ne wan mana gi Raymond kende gimachielo cha na wachi ni wan gi PS achiel. En karango mano fwenyo wano. No fwenyo mano karango. No, we tieki adwa demystify wach musiko no mo wacho ni expert. Adwa wegi wach mar Limpopo gi ginene. Idwa ole pi mang'ich. Liet pa ni kwe. Magisi ucha adwa ni expert. Nikech yine no wach expert ne ema bro miyo joturwa ok yud gik mowinjo giyudi nikech joka odhi kacha gin giwacho ni gin expert koro expertise mar gin ema gitimo ema gidichie to gin experts molo jomoko kuomwa no en kane gineno gi Raila ni ber mondo mi wayaw wane ni pinje mamoko bende odonjo wang'e ni ogendini mamoko bende odonjo to hayo maber odhi omiyowa kombe mana madito kombe gi wawe koko mineno wabedo godo ni wati ne jopiny wakaw kombegi kom mar finance waneni tang'om watimo ei Nyanza kom mar health ang'eni ang'om watimo e osiptende ma Nyanza weche mag security ere kaka wa sort out wach security ei Nyanza mangima stima adwa ni kata mana ei dero madalawa nyaka od nyaguok obede gi stima mondo waneni watimo ang'o wadongore wach moro ni wan wa expert ni wadonate no expert onge Kenya ka shortage mar jok mariek manyalo tiyo tijegi en mana ni winjruok mar Ruto obedo kod Raila ema omiyo wa kombegi koro kombegi kik wabede ni wabede kaka experts wabede kaka jok ma oyudo kombe oyudo thuolo mar tiyo to wach 2027 to kik chandwa ahinya nikech mano to en mar Ruto koro wang'e ni to 2032 ka ere kaka wapango mane momiyo young tax saka Fred ni adeni ochak paro ni mbele ka 2032 ka ere kaka wariyo nikech adiere madu matada wacho with sufficient authority telo modhi yudo bro e lwet Ruto. Okay, DJ ji osego mbaka kendo wasego mbaka ndi wach mar broad based government gi machal kamano Matiang'i nyo biro gi mbima jomoko wacho ni pek to king'iye to chal ka gima got mamalo gi got mamwalo chal ka gima dwaro riwore nikech gwenge ma Kisii bende iluongo ni got king'iyo wachni ma nyo en kama ni wacho ni ODM ne nitiere kod kwano mbulu mamalo kata obedo ni nitiere duond buche mamoko nitiere jotelo moko mano yier gi UDA ei gwenge ma Kisii nitiere jotelo mano yier gi duond buche mamoko bende gwenge ma Kisii kata kamano king'iye nikech gavana ma Kisii en ja ODM kata sani kendo en jalup jatend duond bura mar ODM en Simbarati donge koro kwang'iyo biro mar kuom ranyisi gima nenore kaka mbi mar Matiang'i inno ka yamo nyalo lokore ne mbi ma ogai mar ODM samoro dipono osebedo kayudo Nyanza mangima oyo an kaka neno Matiang'i onge gi mbi moro mabro loko siasa ma Kenya ne bed ni Matiang'i ne gi mbi miwacho no 2022 kane ni Azimio ne dwa kawo telo Matiang'i ne minister ma security to minister ma security en mong'iyo kaka security chalre piny iwinjoga makare ke election itimo security is usually a security issue ma minister ma security en gi teko mar ng'iyo kaka piny chalo to en onyalo ka intelligence to onyalo ng'iyo ento siasa ni odhi kanye iwinjoga to ok inyal nyisa ni Matiang'i kaka minister ma security you know they were not aware chik no kuyiene donje siasa abal kata donje siasa mailach I mean kada ka chiko kuyiene lakini nene en gi teko no makada let's say no wach ni uru wacho ni nene kong'eyo but kaka technocrats maneni sirkal iwinjoga ka duto ne nowuok oko bo ogine bo tugo wigi bo otieko gi koro sani onge gima Matiang'i bo nyiso Manyien to kendo Matiang'i no kane en minister nene wuoyo mapek kabisa
Nalo moko ni meeting gi Matiang'i. To wacho no kuna watu wengine wanakuja kwa bunge, hii bunge itakuwa na hii pesa, wash. To tapenje nani meeting napenje to Matiang'i, wewe ni minister wa security. Kama unajua wale wanafanya wash, why are they not being investigated? Angomyo hii yene gichung jo wash ingene gi jo magendo gidhi chung mang'eny. To inge minister angomyo jogi ok nyal kawo ni yatua gino penjo ni Matiang'i neno okodwoka. Koro an aonge gi I don't have complete aonge confidence kuom Matiang'i no nyalo go siasa manyalo konyo gine. To ka ng'iyo jogi te kaka jogi chung ni te king'iyo from Gachagua, Matiang'i kata na Kalonzo an team no sani podo kaneno ng'ama nyalo chung biyombo Ruto sana ka Ruto isiro gi Raila okane kan tinga to kata manyalo yombo. Right. Okango iwinjo dakika 2 kang'eny. Matiang'i yes en ochalo kodhi nyido. Raila Amolo Odinga oseneno kodhi auka. Koro kodhi nyido vadi buoge. Mano kodhi nyido. Mana kaka jomwacho. Matiang'i ni ndalo mane ene sirkal gik moko maricho notimore, mabeyo be notimore. To gima yiego en ni kaka ng'ata en gi ratiro mar pend chik 38 mar chung mar manyo kombono moro modwaro. En gi ratiro no. Jopiny mabro yiero. Okine kobuogo kata mana mbulu kokapu mar ODM e Nyanza gi. Onge. Iwinjo. Macha ngine mach mar karatas dhi to kama Matiang'i dwa bedo president tadwa ni mondo jok mane en go ganda mang'eny mano o mobilize kwariga wadwa neno Siaya, Migori, wadwa neno Nyandarua, wadwa neno Eastern, Masabit, Mandera, Garissa. Kotemo mokelo joka te kuonde go kamano tabro chako wacho ni Matiang'i ni chalo biro ma to sani to luoro mar Mbi mar Kisii ng'ama norwake en ng'ane governor ma Kisii iluongo ni Simbarati. To king'iyo Matiang'i no biro kaka jadala mancho la loko kori rwake kata insani kibudho boma ka kidhi dala udong jodwala urwaki jogo bati karibu jirwaka okonyiso ni mane koro ni biro gi mbi ni koro jomoko wuok e party gi mano onge. An kipenja siasa ma Kenya 2027 nitiere ji ariyo mabiro determine kuma gino dhiye. Achiel kuom Raila Amolo Odinga, namba 2 William Ruto. Koro sani waore uru kodh nyidho mar Matiang'i ma Kisii kik buogu. Warito weche madongo. To sama warito weche madongo tayie gi jowagi wan wadwa kawo gimwa kawo ka Ruto ka. Gik momiyowago wabiro kawo mbele kucho to be kik gimoro buogi ni kik poni ni bedo surprise. Yes, ka ng'ane ni kama Matiang'i ni odonje tim Ruto kik buogi siasa lokore wuoyo kode ano ka wuo kode ta ana jasebedo ja siasa ke nang'egi in ning'eni ka uno Raila biro tiyo gi Ruto ning'e Matiang'i nyalo wacho ni embe koro dhi Ruto kata Kalonzo nyalo wacho kamano ikia. To an gima wacho en ni sani Matiang'i ne en kodh nyidho en osechwe kamano oruma kamano. Dr. Mark Matunga mai mit siasa weuru Matiang'i bendo wuogi ng'ama chielo bendo chako wuogi ng'ama chielo bendo chako wuogi mondo gipangre nikech an ing'eni gima mora e siasa ka adwa neno wenge jok maruto dhi yombo te adwa ni giriedo kaka neno giriedo no giwuogi to kendo ber ni giwuok chon. Bana kiwinjo Fred wacho to ok buogi ni kura mar UDA man giyudo god Kenya gi mar giyudo Kisii. Ane manyalo wuoyo gi the authority mar wacho ni Matiang'i 2020 kura manyorumo ni 2022 Matiang'i nyodhi chung president mak ana wuon kaka Mark Matunga obedo kode mo onyisa kako dwaro mondo mi odhi timang'o obed president. Koro ok en gima kawuono mane momiyo ok buoga omondo girieda rieda kendo aseno ka giriedo moko pod bro riedo mana kaka Fred nowacho Jakom Raila Amolo Odinga girote mabro decide mana kako se pange ni wangiura ne 2032 wachak pangore chon. Yakora mogi jo
rieko adek mabedo koka Daniel Juma, jarieko mak Matunga gi jarieko Kango Fredrick owacho ni gigi loso siasa nyalo wilore. Kata kamano gana 223 biro ng'ado. Wacho ni Okango wacho ni ji ariyo, mak Matunga bende wacho ni ji ariyo, Daniel bende wacho ni ji ariyo. In ok ang'e ni neno ji adi. Nyinga en George Bati, mano ndati loriti masani. Gini ting'adowa. Walando tho mar Edward Kerry Francis Kwacha en wuod moselal retired Justice Richard Kwacha kod mama Emma Kwacha. En nyakwar moselal duto jaduong' Esau Kwacha kod mama Nora Kwacha mag Simenya Kanyamuot, jaduong' Daudi Olalo kod mama Rosbella Olalo mag Alego Kaluo. En owade gi Richard Jr. mabendo ng'ere gi mar Dudu, Shaka, Edgar kod Otto. En yor Valentine Kwach en anko gi Nora